Piny oselokro odhiambo, ochopo kar tekre mon koro dwa dhi e chiro. Korigo ni nda tiweyo, ago koso kikago. Gi nyinga iluonga ni Otieno Simba Nyiri dhako pog dide. Wapogni apoga dend dhako, mani iluongo ni water supply, iluongo nang'o? Kadiere tiluongo ni Dairy Cat Lumia. To koni tiluongo ni panel beating kama jogi rie chumbegi. Ochopo sama koro. Jopinya ka pogon thum gi jaku. Ohita mor kodi an kabire bura baneno dhako. Odhakore thuno. Dhako chieng' jamonde en kochiki no mito kona miwona tieno kikilanda ni nyami. Chwadai gimoro. Dhako yuoro koso koyuoro. Dhako mondo koso komondo. Dalili nitie koso ok nitie. Aluonge ni dhako manyala kar kogwen dhako nyalo koso ok nyal. Pok puodho jako nyalo koso ok nyal. Ewang'o nyango dhako ni nyalo koso ok nyal. To bang' kuon dhako nyalo koso ok nyal. Manyala koso ok manyala. Bura ber. Mono yuoro Josem bende tin. Awuo koso kikawuo. Joko hito odwa en ota chiel nang'o? To joko ringo gi chal namna jo Jubilee. Jomo ringo gi chal namna jo Jubilee. Nyowinjo redio Ramogi Dier Otieno. Mae dhako manowacho lego ni pundo doje kul dhok mano un koro nyaka rwak sirweny. Abiro wuoth gi ng'at maber, abiro wuoth gi ng'at malong'o. Iluonge ni Samuel Makatandi, ongeri wuod Nyamulu, wendo minwa makatoli ma saa 8 otieno. Apetho tich nitie wang' nutiri. Alego wadak maber. Wanalego wadak maber, waseyieno mondi kamulwani dhi dala. Tawuotho gi spare wheel miluongo ni Samuel Makatandi, wang' nine kowuoyo bang'a. Odi alego. Mana kaka Raila osediyo mando uru, diyo koso ok di. Jogenya untie. Pini karange, pini kanone mos. Hini kapime mos, hini kanone to abiro ringe ng'wele, hini kanone to abiro yudo gima dwaro. Nyathi kineno tugo koda mach, dhoe lweta. Yawgenya winja. Ohito diyo kwach koso kodiyo. Okeo ne odiyo uru koso kodiyo. Namba nega isomo gumalo koso kisomo. Ohito ting. Ohito telala. Wamamaria. Atan me ibi kao gini sechera.